Ruto no kwere, Ruto manifesto no, President Ruto no wacho, no odwa golo mama mboga piny kacha mondo kele malo. To mane miwinjo ka madam wacho ka ne da ma en sani en gi security. Akia kisene ne video moro mane wana moro iluongo no Otongulo Time. Kijana mano act no tomo poem no President Uhuru the late the former president. Kano wacho ni landlord biro kwae to wacho ne ko kichulo nikech odaki ot mar jwala. No chulo pesa ko kichulo ta ngado jwala ni nigo makas. Jichandre Islamska. Kapok ne dak Islam anana wacho ni awon asedak Islam. Asedak Kibiraka, asedak Madhari Foi. Angi kaka jichandre. Maka ngatu mingi mani mingi security kaka mama ni wacho in gupi onge odiochieng mani chiwo gokinyi tinwango ni kawuono pi onge odiochieng mani chiwo tinwango ni kawuono cholor onge odiochieng mani chiwo tikwer ni kawuono ot wang uni wazima moto onge odiochieng mani wuok ga ot gokinyi tiwuotho gi certificate ni duto idendi. Onge ngima maber ka ngima ma President Ruto otimon kaka jomiwinjo ni. Mar ariyo, mano kende nikech awinjo kiwacho ni wonyo magi e kende. I Nairobi ka wuoyo sani wagero udi 93,000 migero. Kibiraka pod wan ga festu mar social houses madhi 7,000 mabende chiegni rum. To gimomiyo President Ruto timo gino mondo kirango size mar Kibira no te mondo jok ma odaki ud mag logi nikech duto no sendikegi bukila ngato mekad ogolgi kanyo gidonji udigi ka gisedonji udigi mondo President Ruto odhi mbele gitieko slums go duto mineno Kibira. To gima adwa paro ni en ni kila president madonji telo donjo ga itelo go gimomiyo President Uhuru Kibaki no donjo go free primary boendelea go free primary. Uhuru nobiro bobiro go gima nwaluongo no road 10,000 bogero kilometers mang'eny ni 10,000 mag lam e Kenya. President Ruto enino biro go agenda mar udi obiro go agenda mar tieko slums to mane gimotimo. To tuta ntiere wach mabende adoro mar mondo milerne yo makara nikech gero udi to ber nikech karamda kaka Selini wacho gine moko kuom gine moko kuom ber mabende giseyudo gin kaka jogeko mabende oseyudo ot. En mana ni korka kori kaka nene bede parni sirikal loko gi omenda mag oganda to who is benefiting at the end of the day nikech wangi ni bang jopiny wangi nitiere kaka ingado jopiny osuru mano mar gero udi makamagi ni sacha motelo ni bende nitiere chenro mar gero subtende chenro mar gero skunde hostels e kinde mamoko to magi duto te angeni jopuonjre ok disomo kata nono pod wan gi chul school fee. Who is benefiting from all this? Ikelo gima ber nitie gima opo kwa wacho pogrok gugero udi, pogrok gugero chirni, pogrok gugero school, pogrok gugero hospital kuonde mwagere udigi. Isani President Ruto through programming wagero nyithind skunde mani universities, nyithind skunde mani technical colleges, wagero ngi hostels. Adwa mi mfano Eldoret National Polytechnic nogo nyithindo madhi 21,000 to gin gi hostels mag nyithindo 500. Kapok ibedo janyuol daking'e gima janyuol dhiga shida ma jonyuol nwang'o sama gitero nyithindgi universities sama gitero nyithindgi e colleges. Ichopo kamo iwacho ni nyathini oluongi skundni oluongi college ni to college no ikuongo penjiri nyathina ni bro dhi dak kuni. Omiyo jomoko koro machiegni kuonde colleges go gigero ud mag mabati moko mag chuodho nyithindo nigo shida. To ud mag chuodho gi kata mabati kineno pesa milipisha jonyuol bendi penjiri adier man go pesa ma janyuolo nego bed nugolo. Ego omiyo Ruto sani wagero hostels e universities go colleges moko tenene 400 kila constituency. Kila constituency sani wagero hostel matiende ni dwecha 6 dwecha 7 mabiro
wabro bedo kwasegero bed capacity mar nikech ing'eno hostel irango go tandini mantiere. Wabro bedo kwasegero ne nyithindo 177,077 kuonde ma ginyalo ninde. Universities duto wagero ne hostels man go otandini 1,000. To nyori neno omenda gi dhi ne piny owacho. Omenda gi duto mokwongo en niya, universities yand kawo loan. Magi ok pesa mwamiyo nok buduogo. Magi pesa mwamiyo universities go kata colleges go gibro ga chulo gi, lakini gibro duoko gi inengo moyweyo moloyo the bank mabro migi loan mamalo to nyithindo gi ok ginyalo chulo hostels go. To nyori neno